E kaunti ma Kisauni kodwaro mondo mi sirikal omed omenda mikete agulu mar Uwezo Fund mondo mi okonygi e kawo hola manyalo loko ngimagi. Ka gilose nyasi mar chiwo chek ne grube mag mine kod rawere e gweng' ma Mtopanga e kar chung' od bura ma Kisauni rem yudo tiegruok moromo e wi hola ma kama en achiel kuom achiedh nade mamono rawere dongore kendo miyo gidonje timbe mag anjawo kaka yedhe mamero ji kod maundu. Moko kuom mine olero ni chenro mar arieya machunogi mondo mi giluw eka giyud hola kowuok kuom sirikal. Jotelo manochopo e romono onyiso sirikal mondo mi oket okenge motegno mabiro miyo oganda yudo konyruok mowinjore. Mombasa ni nyingi. Mheshimiwa Faki moja kama ajira, mnapojitegemea wenyewe, tunafanya pamoja. Ni leo tu tumesema tumekuja Kutokana na miradi hii ambayo kwa mheshimiwa kutukabidhi leo itatusaidia sisi kupata biashara ambayo kwamba tunaweza tukakimu mahitaji yetu, mbali na ajira kwamba tunakosa ajira, lakini kwa miradi hii tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe kama vijana. Ningeomba pia serikali iweze kutuongezea huo mgao, kwa sababu vijana Kisauni tuko wengi. Eneo bunge la Kisauni population sasa imekuwa ni kubwa mno, so tungeomba pia serikali iongeze mgao ili tuweze kufaidika wengi zaidi. Unachukua fedha zile, unaanza biashara, mwile ile pesa mnarudisha ile ile, haina nyongeza, na alafu mnaongezewa juu, naanza 70,000, 50,000, laki, 400,000 mpaka waweze kujiendeleza wenyewe. Kwa hivyo wasiogope hii fedha, waje katika ofisi zetu wachukue hiyo fedha. Naona kama hapa kuna miradi ya maji, kuna miradi ya viti, tunaona kwamba kuna matanga katika vijiji vyetu kila siku. Kwa hivyo wakikodisha hivi viti wataweza kupata pesa, wakiuza maji wataweza kupata pesa, kwa sababu maji kwa mfano hapa Mombasa yana shida kubwa, hayawezi kufika.